Juanga bende wang'ini en wach mane ma bende timore. Tipo mineno ka en mar Johnson Sakaja, mano gavana e kaunti ma Nairobi, kanyakla gi Rigathi Gachagua, mano jalup jatend piny Kenya. Odiochieng' manyoro nyako Ramogi Juanga, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua noyawo ayanga ASK showground, mano showground mantiere e kaunti ma Nairobi, noyawa yanga odiochieng' manyoro. Kata kamano showground makamano osebede ka idhiye, kata mana yepo mare notim chieng' tarik 26 ma bende jopiny koro noyudo thuolo mar rango mwandu mopogore opogore ma bende itero e showground kanyo chakre chieng' wuok tich mar jumani, ka bende obiro bedo korumo chieng' Jumapil, mano chieng' tarik 2 mar dwe mar 10. Koro odiochieng' manyoro Rigathi Gachagua bende neno tipone kanyo, mano odiochieng' manyoro kane oyawo showground mantiere e kaunti ma Nairobi. Ne jodak e kaunti ma Nairobi, showground makamano nitiere e gwenge mong'ere kaka Jamhuri, mano e apaya mar Ngong Road. Kopogore gi mano, wang'ini en ang'o kendo